to praise the president. I want him to face the truth. The truth is we have a big problem in this country. Problem on the country and near institutions must be allowed to work, and if they don't work, somebody must be held accountable. You are a meta band marrying Kwara Mugajuang. Do the Kwara Mugajuang. I want to Kermar piny. Okada wachoni, okada pake. Ngato kipako, iko ni kipako, julo iko ni kipaka ngo? Janyo kongo to bro medu. Bas, biro katho mit kongo. Otio maber. To mondo miyo med tio maber nyaka wamed timango, wamed sende. Kwadwa ni mondo timo maber, kik wakone ni mondo kore en mobed president, en mobed TSC coordinator, en mobed polisi mar police, en mobed kiango uluong jine go tete kama. Jok mok ti kuom jokum jomok sa yierego. Otim nade? Oluo fut kazi. Bwana ni nyalo tiyo tijego. Koso kinyalo. He can. Ambe nyalo tiyo tijego. No, Ochola nyalo tiyo tijego. Omiyo ngat mok teach president ukete kando, regardless of katija order, it doesn't matter. Sane one broad base anaja ODM, I'd be ready ka president luongania bikao kaka neno kaka thare. I'd be ready because this is our country. Ma pinywa to gimoko adware nia en president achiel no kodi nindo bedo nia in president achiel no in accountant kataka in kambi in accountant to in receptionist to in production manager to in marketing manager to, it can't mano ok nyal timore kamano. President nyaka yiene koro sam oyier jomoko moparo ne nyatimango nyalo konye timo agenda mare without being nigin jok boko ma political jok moko moyie mano yien mo kose yiero jogo to jogo mondo konye timbe obed thuolo mar riembo ng'at ma ng'ato mok nyal timo gimone mondo obed no nyalo nindo mayom. President Ruto onego bed nyalo nindo mayom ma piny rune koko paro ni akacha kethore kamo paro ni kethore no oriemb jogo oketwa. No, but depending on bad giti okay and because Gabriel interfered with. Chimano person cha muma tarika paga digru maro chiko 2022. No what oni odwa golo igene chona ni binu police force. To police force no loke constitution manyi no be police service. Tok mano gimaje timore ni police service ni nyiche biro controlled garambe house.